Olonjone chimago ohala ni Jo-ohala ma Rabuor e kaunti ma Kisumu yuago lil mar chiro no magikoni nyalo kelo tuoche. Ka ripode giyango ni thoth chirni ma Kisumu to chido kata seche mowueni. Giyuak ni kata bed ni gichulo osuru, telo mar kaunti no osejwang'ogi kendo ler malong'o be ok tim. Kopogore kod keto ngimagi kama rach, gikoni ohala bende odok piny kaluwore gi chido mar chiro no kendo koro giyudo lal. Gikwayo kony mapiyo mar jiwo ler mar alwora no ok Rabuor kende, to chirni duto ma Kisumu. Alok alot to napodho nikech chiro onge Rabuor. Ji odar te ma ji odhi e dho ndara nikech Rabuor onge chiro. Rabuor ka onge ndara manyalo kelo ohala mamiyo geche nyalo biro kata ohala nyalo timore e chiro. Jojuok ma wan ge chiro gikawo tax to benefit mwayudo kuom tax wago onge. Awacho kaka johala, pampa ting'owa always ting'owa Rabuor around onge gimiluongo ni kar puko yugi. En adier koso miriambo. Ka koth ochwe to koro kalre. Kata kubi pethe jajuok to kibiro miyuagri kata ni in gi siling 30 omako lawa ma siling 900 jowadwa wakawuono kwadhi juogo kochakre sani kaponi nyang' nyong'o ok nyal winjowa gavana nikech wang'e nodhi owenwa koseloso Rabuor nikech chirni moko gi olos chiro kar takataka yudo kamoro amora nguruwe wuotho kamoro amora to ok ywe chiro yudo ka chieth mag nguruwe opong'o borax koro wadaka molil nyiso ni chiro ni ojwang' gima adwa wacho kawuono ka ok aluor ni waoro report ne nyong'o waseluongo bili wasewuoyo gi jaredo kelo wasewuoyo nyaka gadhiambo koro wang'iso nyong'o kawuono kapok odhi dala ni kadipo ni chiro ni ok nyal losi gimoro mondo mi wayud kamikete taka kaka ne giwacho no nikech jogi noseluongowa mwadhi nyaka ole kaunti ma wawuoyo kodgi ma gimiyowa dei mane gimiyowa miriambo ni e iye ma wadok chien kendo watimo gik ma gidwaro wamiyo gi 21 days ma ka ok ginyal timonwa gik mwadwaro ni gitimnwa chiro wadhi